ma ikudhe. To kikudhe to othin ma nyiswa gik mantiere manyalo bedo nitiere iye kanyo. Entiere gi en tubeless koso en gi tube to koro mae to nigi tube. Lakini nitie moko ma be tubeless. Kamano. Nitie man nitie duka man gi tubeless ma en koro onge tube iye. En kata ka gimoro ka kudho chuoye to kudho no iwuodho to imeda dhi oko fuongre. En gi hydraulic braking system. En onge waya ma brake ka dhi en gi hydraulic system ma efficient braking. Mano brakes motiyo godo mano kan tiere kani mantiere kani. Kamano. To kwa dhi head gear ma bende nitiere kaende. Gimirumo head gear gimi irwake wich ma blue mantiere kanyo no. En ilose gi material mane. En bo pek koso en oyot koso en akanya. To chal ka gima no kuwero waketo pichni moke wiye mu record godo iketo gina. Gimoro amora ma jandiga ng'at mantie cycling dwaro en gima very light. Kamano. So kata kineno material miloso go helmets should be light but very strong. Kamano. Koro mane is one of the features ming'iyo go kimanyo helmet. Kendo itemo ng'iyo en gi buche marom nade. Seche moko kidiriemb ndiga gi helmet machalo bakul ma yamo kdo. Wiyok yue. Yamo kudh wiye. Nyaka bed gi ventilation ma proper. Different cycling sports be nigi different types of helmets ma ibedo go. Kamano. Gima adwana penyo gi kapok wadonje weche motenore kod kawibete ni tin ahinya e Ndigani to bende en gima